pod gin gi penj mbele ka mana kaka jowetewa osewacho. Inene nade in? Erokamano, we monda kuonga riwra gi jowetena e kwedo kit lwenje manyo waneno gi maundu katimore yiero madundo manyoru moni. Ok en gima ber ka idhi kombulu to ratiro mari kaka ja Kenya manigo pande to nigo mbulu irocho nikech siasa. Ok en gino maber. We monda kwere jo siasa wa ni kata bede mnani e siasa ka sama jodhi yiero to namba 1 e mideo ok en tho gi kuo. Kik waketi e gigo maketo ngima jopiny kamarach. Kimo manyo waneno kasipul ka koro jaod bura ma Homa Bay Town Pondo Kaluma nyogo no aneno kama ne Attorney General mapacho ka Justin Muturi bendo donjo mna kuom nyawade ga pat mna malich. To gi kit ywak kod nduru manya waneno ka Seth Panyako jachung' ma DAP-K gogo do nduru malava. Makiani en nduru cha wora chwo bende malit ka ywak dweche ngalanga kamacha. Okwana Nyasaye mondo miye hochu makende. Mbolo ni lit. Ok en tho gi kuo. To penj mar IBC ni kanye. An aneno ni IBC nyochano chenro maber. IBC no keto gig makare. Mar neno ni yiero ni odhi makare. Joma nyoro cho chenro ni gin jo siasa. Ok IBC. Nikech onge kamora mora mibro winje ni nitiere ng'ato ma IBC ka manyotigo. Mana kapo ni nonro bro golo bang'e mar rocho chenro mar gang'o gombulu. Nikech king'iyo ripode te mosewuok to wacho ni polling stations noyaw sa 12 kaka dwarore. Mbulu odhi maber apart from kuonde miwacho ni rochruok nobetie to mana nikech jo siasa nokelo timbegi magele. Kata mana Baringo nye wan gi chandruok nikech weche mag oula mano ketho kuonde moko mag okura. Kare. Ugunja nyi winje kane nitie kes. Nye onge. Kuma jo siasa nye nene ni ginie gi wach moro ma gidwa tieko. Ema nye gigi wuoke. To Fred gi Ken to kata in bro wacho ne jo winjo gi jo nenowa ni riwruok mar ilogni osebedo ka ng'iyo chenro mag ombulu e Kenya ka kuom higni mang'eny. Wanyalo wacho ni ripode ma gigolo gin ripode miluongo ni credible donge Fred. Magima ilogo wacho era nyisi. To wabende wajofwambo samoro bende okwa jo mabeyo. Nikech kanya somo statement ta winjo kaka jo ilog loso nitie gimoro mane giwacho mok wadwa gede. Wagedo mnani ne giwacho ni rach. Ing'e ni king'iyo statement mar ilogno nitie kamoro ma giwacho ni chochni manodwa bedie ok nyali nyiso no mbulu madundo ni nodhi marach. Gi Kisungu kendo naandike giwacho ni the few incidences of weaknesses did not fundamentally undermine the credibility of the by-election. Clean bill of health. Jo ilog no wacho no mbulu ni notimore maber. To kendo gichako ginuoyo kisomo gigino. Ni atamalo 93.6 mar yiero ni neber. Kuonde mane rochni owuokegi ne gin mana atamalo 6.4. Nukta 6 kende. Koro nikech ing'eni mana kaka picha makoro wangiso ni mtoka wang'ni. Wajende jofwambo wawega ndere samoro nyaka wayiere. Nikech mano bende mit mbaka. Dhano kayo guok. Mane mit mbaka. Nikech jo ilog wacho ni ne gine polling stations gi mang'eny to gigo magise kolo. Nyiso ni mana kuonde matin kende ema ne gigi owuoke. To mae en mana nikech wabende wajofwambo gima otimore mopogore gi kaka onego timre ne mwamanyoga
to wakoni mae gima notimo. Mane mitne. Nikech ka jodhi adhia kanisa mobet maber molemo mogolo sadaka bendo kinewa. To kaniyo jadolo no yuare gi ja kanisa moro. Nigilaro sadaka. To kanye mwaketi. Kendo koro wako mnani to kara jodolo tinde timore nade. To mna jadolo achiel. So mane kitwa jofuambo. So kipenja VOJ ananene ni IBC ahinya to commissioners pok gibedo office kata mna dweche abich. To nya gimiyo wa yiero mineno ka elections observer group miluongo ni ELOG. Ogoye tik ni notimore maber ni kuonde mane nitie chochni matin pod inyalo losi. To anta nene ni kuonde mane nitie chochni go ok en nikech IBC. Nikech siasa. En jo siasa. King'iyo Kasipul nikech koro Uganda watu neno mna makasipul ibro neno ni gima chak wach ni rochore Kasipul ka en mna sama nyogo pondo Kaluma e polling center Magoro. Then bange ka koro duogo maki jok mani wacho ni nitie pro box moko mano yudi gi ludh gembe gi beti ga ng'ango mani wacho ni chalo ka gima ne dwadi chano rocho yiero kamoro to gin bende giwacho ni gin ne gimanyo jogo madwa timo ang'o madwa ketho chenro. Kidhi mbere tibro yudo ka kama ne Justin Muturi nitie manye odwa nego ng'acha ga pat to bwana mjumbe akene machaki mjumbe makanye kina ngopi kanye mabende nyoko ni okonego bede polling station gilawe maratong nikech mano pat. And then samanyi timo yiero bende wacho ni nitiere kuonde mamoko Muturi okolo kwa nyaka baji mara accreditation. Tukendo mano bende gima Joylego wacho ni nitie jomoko maluongore ni super agents nikech gin jo siasa to gionge accreditation ni magi kore ma IBC onego ne ni ji aina gi okotimo ang'o okodonjo kuonde migoye ombulu nikech VOJ chik wacho ni ka okin jago kura mar polling station mara mora to kone gidhi kanyo to kam mondo idhi kanyo IBC nyaka puodhi mami accreditation maging'e ni Fred Ogweno ni odonjo kaka jafuambo, Victor Jumani odonjo kaka observer, Ken Mugani odonjo kaka agent mar party kata mar candidate makama. Mago kende. To ini koro ni nisebedo jaod bura, ini nisebedo mijumbe. Koro idwa ng'anjo, ini party leader idwa ng'anjo. Awinjo ka Emmanuel to penye ni to maidhi muomori kani tionge kod tag mar accreditation ni. An party leader mar DP. Victor, kuonde moko apani bende wanyalo seyo jopiny. Jopiny be samoro liete ne jochungi ahinya. Makata in mana gi ji aboro madhigo ni kura to giwachi ni adier ni baba. Iwinjo ma ka kidonjo ni wudo mera in ema ikaw gini.